kaka wanene. Wibe kik wil wamedo tuomo weche matimore e Kenya kama ngima kaluwore koda ng'anyo ma tend Azimio la Umoja oluongo. Kata obedo ni tend migawo mar obila wacho ni onge ng'anyo moro amora manotimre kawuono kapod gintiere. Mopogore kod mano nyakwar Mungajwang', jatend duond bura mar MDG kendo mjumbe ma Ugenya moluor David Ochieng' kane loso sega kane opogo checks mag bursary ne olieko ni jatend Azimio la Umoja Raila Odinga koro onego bed ni koro yweyo e weche mag siasa. Owacho ni en ok obi mung'o weche ma osewacho kendo onge gi dok chien kowacho ni mano e chung' mare kowacho ni pinje mag Nyanza sani koro ka oyie onego bed ni koro rwako telo maraga manyalo konyo dhiro ajenda mar oganda Luo mbele. Jay Bonyo, ma chal ka gima gima nyien e piny Luo, gima ne tek winjo ndalo machon. Mano mana pache. Pach jandiko opogore gi mar jasomo. Ajawacho ga kamano. Apani David Ochieng kaka mujumbe nigi thuolo mar wacho pache. To bende kaka ng'ama duong' ma osego okang' e ngimane, onge makosa moro amora motimo mar wacho pache. Mak mana ni e pacheno nitiere achiel ariyo adek moko manok oparo kapok owacho. Mokwongo, David nyaka ne pare ni to e oganda Luo ka, ng'awa manowuok e dhode gokinyi, odiochieng' kata otieno, modhi omako bad Raila Odinga, mokone ni in to koro adwa ni ibed jatend joluo kata ogai kata ng'atno ma jaluo ng'iyo kaka tachgi e yore mag siasa. Pok awinjo ni ne nitie. Mar ariyo, nyaka ong'e ni e siasa mar Raila Odinga ka, onge chieng' moro mosekawo joluo mokoni koro nyaka uluwa gi thuon. Gima wachonu nyaka utim. Pok awinjo kamoro amora. Nikech kata koloso ga to kwa oganda notim gimoro to owacho ga ni jothurwa adwa ni utim kama. Ok owach ga ni jothurwa nyaka ang' utim kama. Kata ni joluo nagi. Owacho ni jothurwa, jodalawa. Mano nyiso ni kata bed ni en tach jaluo e weche mag siasa, to pod o recognize ni oganda luo ka nyaka olos kodgi, nyaka ogo kodgi mbaka, nyaka opimnegi wach. Onge gima ochunogi. To mar adek kendo mogik, bende pok anene ng'ama omako bad jaluo mochuno ni in to koro nyaka iluw Raila Odinga. Raila Odinga onyiedhore kaka tach joluo e weche mag siasa kaluwore gi chia ma en go, mbi ma en go, to gi gino madawach ni chir mar timo gik moko e paw siasa ka. Orengo ne nitie ndalo mane gin e Young Turks. Nyong'o. Nyong'o ne nitie ndalo mane gin e SDP. Young Turks, mane gin e SDP. So nitiere yawuot Luo moko ma bende nosenyiedhre e kinde mamoko. To kapar ni Raila Odinga nobet kodgi kamoro mogogi modiyo ng'utgi mokoni koro nyaka to en ni po ni kane gidok ir jopiny ni gibende gibiro ni koro gin gidwa bedie ji mading'i e kor siasa ka to japiny owuon ema ne konegi ni ooyo pok uromo nikech James Orengo notemo mochung' president Kenya ka noyudo kura adi Anyang' Nyong'o gi SDP notemo chung' ndalo cha ne en Kisumu Rural to bende ne en wuoyi awuoya to jopiny nokwene ni ooyo kapodi so bedo ni Raila Odinga kata higni ne osegore kamano kech mano to ok wanyal riambo hike ng'eny apani sani en 78 hike ng'eny to gima David nyaka ng'e ni kaka josiasa matindo ka gipo ni gin gi paro ni gineno ni Raila Odinga hike koro ng'eny koro onego odhi e yweyo to gibende nyaka gichak nyisore nyaka gitimie gino moganda neno gi adiera in David Ochieng' kata in ng'ane ng'ane inyalo rwako wuoche Raila Odinga kapo nochopo kamoro mokoro koni a jothurwa asekedo ne piny asetiyo ne oganda Koro adwa dhi yueyo, adhi abudh gi nyikwaya, adog Bondo kata abed Karen mondo ayue kachung' gokinyi tasomo gaset to ka nitie ng'ama obiro somo paro kuoma tamiye pacha tapuonjogi kaka onego gidag goganda e weche mag siasa. Nyaka gichak nyisore. Kik gibed abeda ni gidwa rito ni chieng' moro ni ka ng'ato bro mako lwetgi nyaka ichak nyisori chon. Mana kaka Raila Odinga ndalo mane gin Young Turks e Ford, ma gidhi e Ford Kenya, mowuok e Ford Kenya modonje e NDP, mowuok e NDP modonje e LDP, moa e LDP ma gidonje ODM, mobiro e CORD, mobiro e NASA, ma koro sani gin e Azimio. Kotimo gimoro kata kowacho gimoro to en gima jopiny winjo, oganda winjo. So David Ochieng' giri, pache ok rach, mano mana pache. To gima nyaka gitim kapo ni oneno, kapo ni en kata gi kweth moro ma gin go, neno ni koro chopo sama koro Raila Odinga nyaka mi ji nafas, ging'e ni telo ok mi ng'ato. Telo ikawo. Telo ikawo. Koro ginyiswa ni gidwa kawe e yo mane. Erokamano. Kamano. Weche thoth kaendi Fred, jomoko bende wacho ni thum sama oguro cha, kija thum matin, koro iwe pap. Jomoko bende wacho ni sembe iporo gi jamin. Kaka gwenge mamoko nitie josiasa moko maraga masaga waka Ndindi Nyoro gini, ineno ka gin ruedhi ma koro ochako kuombo. Kidhi Nandi wan gi gavana ma bende iwacho ni pod raga. To piny Luo ka to chal ka gima picha no bedo maonge. David Ochieng' wacho ni owacho pache. Kendo kamano en owuon kaka onene. In inene nade? Pach David Ochieng' ok rach kaluwore kaka onene. Mak mana ni nyaka samoro amora ma jasiasa wuoyo, awawacho ni jasiasa mariek ong'e ni owuoyo gi ng'a, owuoyo kanye, to owacho wach mane. Koro wapenjore ni to ng'at mane mane David Ochieng' wuoyo godo kata loso godo. Tibiro ng'iyo ni David Ochieng' ne ok wuo goganda Luo. David Ochieng' ne wuoyo gi joma ok oganda Luo, joma ne winje kata joma nowachonegi wachgi ok oganda Luo. To bwana Sega donge nie iyi. Sega ni Ah, ah, we lini, ng'ani kelo ni- Vioje, jok mane owuoyo godo kech kiwinjo to iwinjo kowacho dhok Rigathi Gachagua kaka Rigathi ne wuoyo ka ni Migori. Koro nitiere jok modwa ni mondo owinje, nitiere kama bonga point mare nitie. Modwa ni kodok kocha to uwinjo ni dong' uneno kaka agoye kawuono. Uwinjo gima awachone. Tiende nitie joma winje ma message no donjone. Nimar mondo mi ing'e ni ne ok owuo goganda Luo, to pod ok wadhi mabor. Sani Nairobi oling', Kisumo oling'. Ng'ama ochungo Nairobi gi Kisumo? David Ochieng' bende nyalo lando holiday kata mana Ugenya. Ma Ugenya chung'. Kik wadhi mabor, weri gi Nairobi, weri gi Kisumo. Mowach ni Ugenya kawuono ji ok dhi e puothe. Kawuono wan e tich. Ugenya kende. Kata mana Sega kende. Koro ibiro ng'iyo gima Senior J wacho madwa yie godo. Victor, onge ng'at mano okunyo yo aora kochakore kuma aora ochakore nyaka e nam. Kaeto nyiso aora na aora ma e yo lu kidonjo e nam. Aora loso yoye kende. Ok samoro ma nyalo bedo chakruok mar loso yore. To ineno kokunyo yo aora, ineno ko obaro pi, obaro pi aora. Chal gi siasa mane timore Masawa higa mokalo chien. Ma Ndindi Nyoro gini owuok oke gi president, Moses Kuria gini oke gi president. To ma en ng'ama ne wacho ni e ruodhgi kocha e yor siasa. Kaka timore kocha ok e kaka timore koni. Ma oganda mopogore. Asewacho kinde duto ni ng'at madwaro bedo kingpin mar Luo, ng'at madwaro bedo jatend joluo, siasa mar Luo opogore. Joluo dwaro ng'ama thuon, ma asewachoga. To kidwaro ng'ama thuon to joluo dwaro ok ng'ama kedo makawo tong joluo chuo godo joluo giwegi. To joluo dwaro ng'at makedo goganda maoko. Oganda maoko ok gin kabila. Oganda maoko gin gik ma king'iyo kawuono to iwacho ma piny kedo negi. Machiel kuomgi en pek mar ngima. Achiel kuomgi gin gik matimore samoro matimore e piny owacho. King'iyo history mar Raila Odinga gi kaka ne obiro makoro obedo ogai mar Luo kata jal makoro jotend Luo winjo, ibiro ng'iyo gik mane okedo. Ma ng'ama nochomo Nyayo tir. Ng'ama nonyise nodhi ochom Nyayo tir onge. Nodhi ochomo kaeto odhi odonjo e jopiny miwinjo ka sani kata sama wawuoye ni nitiere joma oyie chomo obila ma kata obila niga mbuoche gi gik mapek ma giting'o go mana kaka iwinjo wawacho to giyie. Nche ne ineno picha moro mar jaduong' moro kowuok kopayo gire moro to jaduong' no wacho ka nineno gine tipo an awuok adhi. Jaduong' wacho na awuok adhi. Koro samoro jok mineno ohero Raila gi onge kata thothgi pod ok oromo kata mana kode. Kata kode ya. Be pod ok oneno samoro wan achiel kuom jok matin ma samoro oseromo ogo, ogo gi jakom mbaka. Thoth jogi ohero jakom to pod ok ginene bende gima jakom miyo gi onge. Koro an to aneno ni ng'at madwaro bedo ka sa oromo naora lokore to aora biro malokore kende. Biro mana manyo wang'e biro mana manyo wang'e. Aora jamanyo ga wang'e kende. Ok chun aora bende ok yawne ok chun. Lakini ng'at madwaro gini king'iyo kuom ranyisi anyalo loso kuom Babu Owino. Babu Owino king'iyo sani kuom rawere tiyudo ka rawere ma kamodhiye tiyudo ka rawere odwa here mokalo. Ting'iyo ka gini nitiere kaka en bende ochako siasa mage. Koro siasa mag Luo dwaro ga ng'ama thuon. Nitiere thuon moro kata thuone moro ma yande otimo chien kacha. En thuono koso en agoko? Koro siasa biro gi weche ariyogo. Luwore kaka itiyo gi agokono tiriwe gi thuono. Nikech king'iyo tibiro yudo kaka dhano ohero ga ng'ama thuon. Emomiyo ji penjore ni to dhi chalo nade. King'iyo kaka ndalo moko ne ochomo jogi tir. To kiwe kata mano, king'iyo kata mana gavana machon ma Mombasa, Ali Joho, ndalo moko dhano nohere ahinya. Kata sani ok ang'eyo kata pod gihere mak mani koro odhi e bwo pi. Nikech kit siasa mare. Kit siasa mar Luo kinde duto dwaro ng'ama thuon. To ng'at madwaro mondo mi odhi okaw okumba cha, nyaka wuog ng'ama thuon ma koro jopiny ema neni. Nikech jopiny be neno, ok ni joluo owo. Joluo oting'o joma riek. Joluo kae bende nyaka gi jodongo mane gweng' mineno ohero jakom go. Gin bende gineno. Koro onego bed ni in iwuok mana kendi ma ka ji bende ng'iyo nikech mbaka to gore. To chalo nade mbele kacha, jogi bende neno. To in ema inyiedhori, kisenyiedhori tidhi kedo gi gik ma oganda Luo kedo godo. Machiel kuomgi en fuwo kod dhier, achiel kuomgi en ng'iyo weche mag pur mar niang' ma wawacho ka. Onego bed ni en kaka ng'at machiegni gi ker, nobi machiegni gi jatend piny. Nitiere gik ma koro oseloso mang'eny ma jopiny neno. Kaeto koro jopiny neno ni nyieni kedo kata David Ochieng' kedo gi gik mopogore. En emodhiro weche mag oganda. En emodhiro weche, to ka ok kamano to samoro gigi odhiro mana e loye owuon. Erokamano. Nyakwar Mgajwa, ng'eni paro nade? Akia ni JB in gi wach midwa medo kapok wakawo yueyo moro madundo wadhi e agenda machielo. An gima dawachi ni ng'ama paro kata nigi lek ni chieng' moro achiel odwa kawo oganda Luo mondo obed tach oganda Luo. En gi tich matek. En gi tich matek nikech urea ma Raila Odinga osekete gini ni malo kabisa. To kapo ni otimore ni Raila Odinga koro wacho ni en koro dhi e yueyo, to biro kawowa higni mang'eny kaka oganda mondo wayud ng'atno mabiro riwo wiwa kaka jo South gi jo Central. Biro bedie ji mang'eny mawuok Central to wuok South madito dito. To mondo wayud jal achiel mabiro riwo wiwa kaka Jaramogi notimo to gi kaka koro Raila timo, biro bedo matek. So wadhiwe uru mana mos. Sama pod Raila Odinga oteleni, sama pod en tach jaluo ni, to wadhiye mana mos. Wane ane ni to oganda wanyalo riwre nade mondo kit mbaka ma wagoyo en mbaka magero oganda. En mbaka mwang'iyo ni to bende jaluo kech biro kayo kendo koso sani kaka koth ochako chweni. Ka wan e puodho to wang'iyo ni to wagero deche kata dero dala ka dala gero dero size mane mondo kwadhi e puodho to watiyo matek mondo wapong' dero. Erokamano. Kamano. Lweny mar siasa gi manyo piny ok dwar ngaji, ok dwar kech. Ok obedo ni sama ji dhi e lweny in kore kisieko kapuni moro idhi e Kisumo kendo. Ma wasigu nyalo nyori kabisa. Ma koro nyiso nang'o e kinde ma bende koth gowa ni nyakwar Mgajwang'. Bed kidich e puothi, ibed kod dero opong' gi cham. Ma kata ka koro awayo jogore gi lak weche bedo matek ndwari. To waneno kaka watimo Nyakwar Mugajwang'. Achiel kachiel neno tipo mari kaka Kisumu chalo Nyakwar Mugajwang' kokalo kuom chenro mari mar kaka wanene okinyi mano ma kawuono Nyakwar Mugajwang'. VOJ, ineno jama matimo rakono. Anene. To obed no monde puodho ting'e ni dende do oseriere. Morakono dok otime e town kaka koro otimeno. Koth chwe jowete. Kata kapo ni maendeleo emomiyo apani joma ne pango maendeleo kaluo ng'enygi nowacho ni to kar saa 4:30 ma giparo ni gokinyi kionge tich moro amora mitimo ti mondo e puodho to kisaye e puodho kiduogo kik wadhi adhiya maandamano to puodho ok wadhiye wachak gi puodho kwatieko puodho to wadhi e ng'anyo nikech ng'anyo no to en ratiro ma chik omiyi. Erokamano. E, to ka ang' itieko to kapo ni nok idhi e puodho gokinyi to dog ilimie e puodho. Erokamano. Ma ok ni koro siaya jopiny, mbolea moro nyocha sirikal wacho ni kelo ma nengone ogonyore cha. Unyalo nyiso ni to bende useyude. E wi ng'anyo ni be inyalo luwo e wach moro ni wan korwa koni pok wayudo mbolea ni kaka oganda jokanyanam nikech gwenge moko nawinjo kosego oporo ni mbolea nitie kendo ji kawe. Ok ang'e ni e piny Luo bende useyudo mbolea koso kodhi dhi yombowa kok wakomo kod mbolea mar bedo kod nyak maber matiji lwetwa kaka oganda jokanyanam.